Chien kacha nyicha ichoke matin kabisa. To nyaka ne wach ni pesa duto te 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 ma sirkal donjo e agulu achiel kaeto koka ikeye osuru ni iyudo ka appropriation in aid odhi malo kabisa. Dwe mokalo nyiche KRA nokelonwa chik moro chien kacha iluongo ni special table. Yaani en mesa moro ma kos ka sirkal KRA paro ni nitiere kaka mibadhi moro nitie kaka iloso ripodi mag VAT ma ok ni kare kata ikelo gimoro ni ng'ano gimoro ni ing'iewo ir ng'ano ng'ama ing'iewo ire no to kimanyo to ok yudi iluongo ni missing trader. Ne gikelo gini ma kata obedo ni ok okele chik maber to nomiyo e dweche ariyo mokalo gi VAT mane timo marach ne nwang'o nweng'o mare odhi malo kata malo 25 35. Mano nyiso ni nitiere reform ka ma koketi, pesa moko lal e kore ka donjo ofuke jomoko. Ere kaka inyal ket chik makare mondo mi fuoge gi odin mondo sirkal ochok pesa mang'eny ma ok omed ushuru? Nyalore. To mondo mi mano otimre, 3.3 trillion nyalore to biro dwaro administrative reform kendo biro dwaro ni KRA omi teko mar yudo kaka ginyalo solo osuru ni but nyaka gichok e yo makare ma ok gitiyo gi information kata weche ma giyudo e yo marach nikech sani ka KRA dwa nono bank account ni tidwa ni gidhi gidhi ir gidhi ir court mondo mi doho mondo migi omigi ratiro mondo mi gitim nonro no. Kamoro ywayogi kendo miyo weche mag solo osuru bedo matek. Ahinya ahinya ne joma ging'eyo ni jogi to chal ni badhore ne chulo achiel ariyo adek. To nitiere be technology ma nyasani ma ka gimedo bende tiyogo to gibiro menyo gik mang'eny motenore kata mana kaka wachoko gima iluongo ni rental income. Omiyo nitiere gik moko matindo tindo ma ka girieyo ma an gi geno ni Commissioner General mar Kenya Revenue Authority ka oluwo yoregi mopogore gi medo ushuru ginyalo yudo 3.3 trillion. Mak mana ni ok en gima yot, nyaka luwe gi lokruok e pend chike moko matindo tindo, ahinya ahinya miluongo ni Tax Procedures Act, nyaka lok achiel ariyo adek mondo migi teko moko. Nitiere bende chike moko mane miyo sirkal kawo pesa ma gichoko omenda kendo gichako puko ne jopiny ne weg ohala bilion 300 gi wiye ni gima iluongo ni tax expense. Tax expense ma Kenya ka ni malo mohingo pinje moluorowa gi te. Mago inyal din and amor ni gidino moko kuomgi kuom paro mane gikelo mar gimoro ni igolo kembe igolo gimiluongo ni zero rating tiketo exempt. Kamano. Mak mana niya, nyaka anyis sirkal ni sama utimo mano, bech gik moko ma ugolo kagi nyalo idho malo. Mak gima bende adwa nyiso jopiny en ni weg kembe